Watika ni weche mag tuke ni jotend migepe mag weche tuke pinje adek mag Kenya, Tanzania gi Uganda osechako chenro mag bero yore mag wuoth e kind pinje adek go mar kelo yot ne johera mag adhula mabiro yuoro e tuke mag CHAN dwe mar 8 higa mantiere ni. Kane giwuoyo gi jofwambo, giwacho ni ler ni chenro mag bago tuke go nyaka koro sani nitiere wang'e. What we have agreed as ministers in the 3 countries, we will be working with our other ministries in charge of immigration to ensure that we have a seamless visa entry requirements, but also we are discussing a pamoja visa, which will be very critical for the tournament. Sasa tutakuwa na mikutano isiyokoma ya mara kwa mara, isiyokwisha ya mara kwa mara ya ngazi ya wataalamu, lakini pia ngazi ya sisi mawaziri kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki inafanya tena jambo kubwa kama ambavyo imekuwa inafanya katika maeneo mengine. Team mar Harambee Stars no bagora ko margi mokuongo kinde ma team no ikore ne tuko